moro mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Gi sani watwak kotudore kod higni 3 mar jatend piny Kenya William Ruto e telo. Agwanda kapok ne wadhi e yueyo matin, ang'isi ni mak paro mari. Ahinya ahinya to gi sani ma koro jatend piny Kenya William Ruto orwako higni 3 e apisi nyaka nocham muma. Jogo makedo ne ratich oganda kopogore kod weche mopogore opogore ma Dr. Mark osewacho kaachiel kod Tom Nduku osewacho. Osewacho ni higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo ema osechoche ratiro mar jopiny ahinya. Ahinya ahinya to kwang'iyo gino ma pend chike kata katiba ma pacho kae wacho. In korka kori higni 3 gi osebedo e yo machalo nade kopogore kata kod weche mago mag chocho ratich oganda kata koso miyo jopiny koso bedo kod duol kaka katiba omiyo gi duol? Yes, amor kabisa ni kawuono abedo gi jok mariek. Joma wigi otimo jok ma jere. wigi otimo rieko mang'eny, Dr. Mark Matunga ng'ama riek kabisa. Gimomiyo pok gikete ambassador ema ok ang'eyo. Ng'ama very consolidated, ng'ama loso mos, ng'ama ong'e chike. Gimomiyo pok gikete ambassador to nokonyo sirikand ni akia. Ji machalo Mark Matunga gini ema owinjore obed ambassador o represent wa in other nations. But kata Tom be riek, kendo aneno kaka Tom wacho weche mag Dalmas Otieno, okele perspective manok aneno ni perspective ni nitie kaka wanyalo yudo jogewa mariek e kwethwa mar joluo ka mwating' malo mabed somewhere. Mano perspective ma nyaka wang'i. Wasebedo mana dalawa ka, ka ng'ato wuok malo ni to wagoyo, to ok wahero gige, gige, gige jogwa kaka Tom osewacho. To adwa wacho kama. Adwa miyou sigand Ruto matin mana kaka ang'eye kaka nochako. Mokwongo kane William Samoei Ruto ne dwaro bedo president, nok gin osiepe ahinya gi president mose retire Uhuru Kenyatta. To naneno kodhi e campaign to nokawo slogan mar mama mboga, hii ni sirikal ya mama mboga. Nowacho kabisa ma ji te nong'e ni mama mboga. Mtu wa nduthi, ochako wacho wero mano kabisa. Ochako wacho mtu wa mkono, ochako wero mano kabisa modhi mbele kabisa. Mochako wacho ni salala wataweza. Nowuok kuro ma kanowuok mokawo telo kama. To mtu wa mkono norumo, mama mboga norumo, hustler norumo. Koro wawinjo ka kendo koro wae matin. Ochako tich. Kochako tich to ok ochake maber ahinya. Ochake to demonstration mar ODM wachako dhi e street. Wadhi e street wadwaro mondo pesa bech mogo odog piny, gik moko mondo oduog piny. Wago koko kabisa. To Ruto nowacho ni kata kineno gimiluongo ni gas ni, gas ni abiro kelonu nyaka 300, biro bedo abeda ka ung'iewo ang'iewa, onge ng'ama chako tedo gi yien. Noneno thagruok mar jo Kenya to Wigi kwil wache. ni joma mine bende nosingnegi diapers ka gisenyuol. Joma mine be nowach ni biro un ubiro nyuol osiptal nono, diaper be ubiro miu nono. Ai, oneno kaka sirikal oringo. To tinde kawinjo ka Honorable Ruto loso e wi mtoka ema awinje ga ahinya. Ok awinj wach hustler, ok awinj mama mboga, ok awinj jonduthi, ok awinj jogo matindo. Awinjo kochenjo slogan moro. Slogan ne no owacho ni, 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 ni wakabila, wenye wanaleta ukabila. Ukabila emogolo o take over from hustler, mama mboga, gi gigi te. Ukabila ni king'iye maber ahinya, koro ukabila ni ok owach joma tindo ka, nikech joma tindo wacho ni wan waonge ukabila, koro gin joma dongo. To ukabila ni ibiro nwang'o ka koro it's reference to ng'ama iluongo ni Wamunyoro kata Gachagua. Nyiso ni jogo madongo koro wuok e wacho weche ma jok matin, koro wacho jogo madongo ma thago sirikande. To achiel kuomgi ne en Honorable Raila Amolo Odinga kane odhi on the street, noneno ni en be nothago kata sirikande. Mowacho gi dhoge ni en ok onyal tiyo gi Raila Amolo Odinga, ma koseyomb Raila Amolo Odinga en odhi dala, odhi Bondo. Mano nowacho. Mowacho ni ibiro ting'e gi wheelbarrow kitere dala. Sani Raila Amolo Odinga no realize ni Raila Amolo Odinga ok nyal ter dala kamano. En nyaka obed abeda ka, nikech ka in ng'ano mobedo president tinwang'o kura madwa romo gi ng'at ma ok obedo president, nyiso ni kidwaro mondo piny odhi maber, ng'ano nyaka ikel mondo itigo. En erokamano Raila Amolo Odinga oyie ni mondo giti together. But kadwa duoko wachni no, nitie gigo ma Honorable Ruto osetimo kuom higni 3 gi maber. Gisebedo mention with my brother Matunga, owacho maber ni exchange rate osedok piny. Every month wan wang'iyo ga ni en odok adi, nikech seche moko wa move gi gik moko ma oko matin. Odok adi? Kodok mang'eny matin tiringo. Kineno kodok piny matin kaka sani nowuok e 29, oduogo e prariyo ga mia gi 28, iyi ochako wang' matin. Iwinjo? Nyiso ni kanyo to stabilize exchange rate maber. Ji nyalo timo ohala gi stability. Nyiso ni king'iewo gimoro kawuono Amerika, kiny kendo kidhi ng'iewo, pod inyalo nwang'o kitimo ohala maber. Affordable housing be ogoyo. To daher mana wacho ni ute te migero Kenya ka ok gin affordable housing. Igero gi mang'eny, moko gin LAP fund, moko LAP trust. Ute confusion dhi bedo mbele kaka ji paro ni od en affordable housing, to kodhi to LAP fund ema nyisi ni ma LAP fund. Nadhi e moko ma Kasembo, adhi kucha ni to nyisa affordable housing onge ka, to nodhi kanyo moyawo. Nyiso ni clarity be nyaka bed e affordable housing. Ang'o ma en gima mar affordable housing to ang'o mok en. To kodhi oyawo gi te ni gin affordable housing, ka ji odhi kanyo, emiwinjo wach moro ma ji wuok gi moro ni muongo. Muongo cha e gik mowinjore ong'i ahinya. Ahinya construction of markets. Aneno ka wuotho e Kenya ka sani, gigero market places. Aneno maber. Aneno ka universities be aneno ka Kerongo, I mean Tom Mboya University, there is more traction to it. Kendo aneno ka o put more efforts, sani gidwa gero dormitories. Aneno ka mago gin gik mabeyo maseneno ka timore. Ng'ato ok nyal bedo gi gik mabeyo te, maricho be nitie. To mar sirikal ni chalo ni maricho dwa bede mang'eny molo mabeyo. To nikech en tungni mang'eny mosebedogo, kadwa kwano ni gik maparo ni ok ber ahinya, osewach gi ka. Housing levy, ka President Ruto ok ong'iyo mo review housing levy, mano e gima nyalo tere dala. Nikech jo sirikal duto chulo housing levy nyaka e private sector, to odno ok gibi neno. Mar ariyo en NHIF gi SHA ni. Waneno ka gino nobedo tax, ni kod obedo tax ni nyaka igol tax no. Mano be nomedi, nyiso ni osuru odhi malo. To kosuru odhi malo, nyiso ni pesa dok piny. Nitie osiepa moro manong'isa payslip ne, to kang'iyo, oneno ka 50,000 emogole msache kane Ruto okelo taxes mang'eny. Iwinjo, osuru mang'eny. 50,000 ok en pesa matin kogole payslip ni. Iwinjo? Weche mag Gen Z ok osebedo maber. Ahinya ahinya shoot to kill, shoot to the leg. Iwinjo, slogan mar shoot the leg ni ok en gima ber nikech ok wanyal bedo ni in the next future, I mean several years, ni wabiro neno jok ma limp to waparo ni Ruto ema nogo gi bunde, Ruto ema nogo gi mode. Iwinjo gik moko aila go. It cannot work ni inyiso ji. Owinjore walos gi ji mondo giwe maundu kendo giwe gigo maricho to ka omakgi to gi face the full force of the law, ok ni igo gi bunde. Nikech sama isemiyo jogi nafas ni ogo ng'ato bunde, ikia kuma bunde no dhi nwang'o. To konege to ok wang' wachulgi nikech koro waneno ka kendo mano e gima wadhiye. Weche mag media kata weche mag lendo, jolendo gi ok osebedo maber ahinya. Waneno ka jomoko igoye demonstration, jomoko be hinyo, jomoko be iketho vitambo gi machalo cameras, gik moko aila go. Jo ng'ama jalendo gi ng'ama fwambo wach en ng'ama nyaka we aweya mondo oti tije no maber. Ahinya ahinya weche mag hola to koro osedhi mabor mapok nwadwaro waneno. Sani Standard wacho ni 3.3 billion e loan mwakawo pile ka pile. Bilion 3.3. Nyiso ni bilion Jatend piny adek bende oidho ndege ma nengone pek, nengone ni malo e kinde mane odhi Ethiopia, Addis Ababa. Life wa nyaka dok piny matin. Ka wadwa minister to ng'ama iluongo ni mama mboga gi ng'at ma iluongo ni hustler, nyaka wadog maisha wa piny matin. Nikech onge tiende wakaw bilion. Ang'eyo ni running sirikal to ok yot. To ok wanyal kawo bilion 3.3 pile ka pile. Nyiso ni wan wauso pinywani, wauso ne jo oko. Ka wachako, gibiro chako ni koro wadwaro mondo wachul pesa gi, ok wabi nyalo chulo, wabiro bedo on the red. Taneno ka Honorable Nyakang'o emwa ugin control of budget, kawacho ni wadhi kadho red line kaka wakawo pesa ni. To ahinya ahinya, kawo pesa loan ok rach. To nowinjore wane ni to pesa mwakawo loan ni otimo ang'o. Ka en mana pesa machulo ji kata jotich e mfuko, Kenya ok dhi maber e weche mag loan. Adonge nafas matin to wene awena. Mibadhi e Kenya ka osechopo malo ma koro wakia. Uhuru Kenyatta nowacho ni bilion 2 lal odiochieng' kodiochieng'. Iwinja? Sani koro waolo bilion 3 odiochieng' kodiochieng'. To Uhuru nowacho ni bilion 2 lal odiochieng' kodiochieng'. Ing'e ni pok waneno statistic ma kata president owuok nwago mowacho ni bilion adi malal odiochieng' kodiochieng'. IBC ka en marach, waneno ka IBC kendo wang'e ni gik moko ji osebedo ka dhi e doho. Ma e sirikal ma IBC kuom higa 2 madhi gi nus ma waonge IBC Kenya ka. Nyiso ni ji nosetho ndalo mang'eny ma kata by election owinjore obed ni osetim, pok otimgi. Ok wiwa bi wil gi gima iluongo ni fake fertilizer. Magi gik ma nyaka wa mention ni fertilizer okel kendo nokele with a good will. A good will to ni ng'ato ne kawo advantage to keto fake fertilizer. Pok waneno jok moter e jela momak nyaka kawuono. Awadwa wacho ni ka ing'iyo weche mag development, nyaka iket cost of gine, cost of implementation odog piny. To cost of implementation mondo odog piny ahinya ahinya on issues of factory and manufacturing and cost of electricity. Stima beche chalo nade Kenya ka? Wasebedo kwa wacho ni company mang'eny osebedo ka ringo dhi e countries moko mag our neighbor. En adier ji osewuok Kenya kaka dhi kuonde moko nikech cost of manufacturing nitie piny. Cost ok nyal bedo ni en electricity kende, kata cost of land sani odhi malo ma ok nyal afford jok mabiro chako small companies. To kata cost of registering this thing, an adwa gero gimoro matin mana Homa Bay kacha. Anwang'o ka bills mowinjore achul is close to over 490,000. Mowinjore ichul sirikal, NTSA, NCA, National Construction Authority, change of user, iketo kanyo, all taxes michulo county. King'iyo gini, ka ng'ato dwa gero mana kiosk matin to ni nyaka ochul sirikal 490,000. Wa encourage ji mondo ogedi koso wa encourage ji mondo kik gigedi? Nyiso ni ka waketo taxes malo ahinya kata e counties wagi, iwinja Joyce, nyiso ni ji koro jok madhi timo inspection ka ema ji dhi miyo pesa, to pesa koro ok dhi kucho nikech midhi kucha koro ng'eny. Wawe keto mibadhi. Mibadhi ok osebedo fought in this country mowinjore kaka owinjore obed fought. To the only way mwanyalo fight mibadhi en wachako gi malo. Wachako gi malo. Jogo man gi mibadhi mamalo ong'ere e Kenya ka. Onge iwacho ni pesa maduong' nyaka bed gi footprint. Sani kata ikawo mana milion 2, bilion 1 kende, kata milion 200 kende, kata milion 10 kigolo e bank sani, sirikal ong'eyo kaka odhi tiyo gi kaka iringo kode. Iwinja? Ok wanyal bedo ni ji kawo billions and billions to onge ng'ama dhi e jela. Ni to ka gidhi e jela matin to giwinjore out of court. Ne en kwalo bilion 20, ok omera miwa bilion 1, iduok bilion 5, modong' no olal kamano. Higni 2 Ok modong' gi wanyal. jatend piny William Ruto nyalo timo ang'o mar mondo mi kata kotieko higni 5 to jopiny nyalo wacho ni yes, ero mise manoketo motegno e higni 5 osetieko, koro seche moko kendo wanyalo mede higni 5. Higni 2 modong' gi jatend piny Kenya William Ruto winjo bed notimo ang'o mar mondo mi jopiny owinj ane ber mare e telo? Mokwongo en ni nyaka olok jok mantie bathe go. Ng'eny gi ok en jok mohere, ng'eny gi chame kendo wacho maber ni en to ok odogi. Nyaka olok jogo. Nikech kidwa change the face of your administration, nyaka i change the face of your leadership. Mano mokwongo nyaka otim. Mar ariyo, nyaka review taxes mang'eny maneno ka nitie Kenya kagi. Gima chalo housing levy, nyaka review, nyaka review gima chalo SHA gi, nyaka review. Ok kata SHA ni to SHA no mondo oti, iwinja. To taxes mamalo gi nyaka odog piny. Kaeto mar adek, adwa mana wacho, Tom nowache, en ni nyaka koro obed e ofis. Owe ringo mang'eny, obed abeda ofis to owinjo gima jopiny owacho, to otimo gigo. To luongo dhano 5,000 ni wadwa miyou gimoro biuru State House, to ji chamo soda, to ji chamo mkate. Kaeto ka gisechamo mkate timiyogi 10,000 10,000, kaeto gimiyogi soda. To ka giwuok kanyo to giwito gik moko kuro. Nyiso ni gigo kethone. Strategically owinjore ong'i ni problem mane ma jopuonj nitie, o resolve e ofis koko bro dhi manyogi. Ok ni biuru ka mondo awinj gima owacho. No, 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 no. This is not campaign time. Sani idwaro ni mondo oti mondo ji one gik matimore. Ka en yore Ang'eyo ni ok en governor ma Nairobi, to king'iyo Nairobi sani, onge gima Nairobi mudho gotieno ma impossible. To Nairobi nyaka ndara madhi yo State House no, to yore richo. Kidhi Kilimani, Kileleshwa gi kuonde mwadake malo gi richo kabisa. Pok nwadwaro no. Ok wawach ni en emowinjore otim nikech county nitie, lakini en e jatend Kenya. Ka waneno ka gimoro dhi marach, nyaka wago koko. Dr. Mark, in korka kori paro ni e higni